laktar studio ka wario maber mokalo amor mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar wagoye mbaka wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech thor wach e chenro ni en ga ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno amor mokalo ni wendo wa kendo daktari nitiere studio ka adhi miye thuolo makende mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kaito ine mimiwa topic ma kawuono machiegni daktari erokamano Ruth iluonga ni Jerry Okello Dr. Jerry Okello athietho osiptal miluongo ni Medical Health Services Nairobi ka to an wuod Kojwach mano ka bondo kasipul erokamano nya wuod Kojwach awinjo producer na owacho kacha ni omor mar bedo kodi e studio kawuono daher mondo ine mimiwa topic daktari kawuono deber kowuoye tuoche mag nyaye kuom joma chuo kaki winje no en tuoche mag nyaye kuom joma chuo gi dhowegi wadedo kacha ni STIs in men omiyo kapo nono ni in ng'ama dichuo idak gi ng'ama dichuo ing'eyo dichuo moro amora adwa ni bed machiegni mondo mi chikiti seche mowacho ni tuoche mag nyaye kuom joma chuo daktari waketo gi e onget achiel koso nitiere kaka wadhi pogo gi kidienje ka gin kidienje machalo nade to wapogo gi nikech ang'o mokwongo nyaka wang'e ni tuoche mag nyaye gin tuoche ma chal nade wayudo gi kuom joma mine niwach seche ma joma chuo yude gi to giyude gi kuom joma mine ma kikwa pogi ahinya to wadwa keto gi kuom joma chuo niwach wadwa ng'iyo ni to joma chuo gin ranyisi mage kata gin ang'o gi manyalo kelo negi complication seche ma giyudo tuoche gi wanyalo pogo gi wanyalo wacho ni nitie moko manyalo yudore kuom bacteria to nitie moko manyalo bedo viral to nitie moko manyalo bedo kata mana fungal to tuoche gi gin tuoche manyalo miyo ng'ato yudo gimiluongo ni infertility kata ni koro seche moko iyudo ni ng'ama wuoyi ok nyal komo nyuol ok nyal kata miyo ng'ato ich oro ni infertility koro gin tuoche ma osebedo ka chando joma chuo to giling niwach ng'eny gi gin wan joma chuo wan joma ok ohero dhi osiptal mar ariyo nitie stigma moro mabiro kuom tuoche gi seche moko akweda moro ma kin gi tuo ni to ok idwa ni mondo ji ong'e koro ipondo godo to odhi to ohinyi ka to bang' kosehinyi to okelo ni chandruok ma mbele kucha dhi miyi ibedo gi shida mang'eny kata gi midhiero mang'eny wedwa kichien tuoche mag nyaye gin tuoche mage kapok wapogo gi kidienje kaka bacteria virus kod makama kwacho ni tuoche mag nyaye wantiere kod tuoche kaka mag malaria tuoche mag remo sepsis wantiere kod gika inago kwacho ni tuoche mag nyaye tuoche mag nyaye gin sexually transmitted diseases manyiso ni wayudo gi kuom yore mar hera to ginyalo bedo ka wang'iyo viral wanyalo chako gi mong'ere kabisa ma wanyalo chako gi HIV mar ariyo wanyalo yudo kata mana syphilis mar adek wanyalo bedo kata mana gi herpes gin tuoche manyalo ma ikelo gi virus ma gik mwaluongo go to nitie moko ma waluongo ni kata mana kaka wanyalo yudo kata gonorrhea gin mago bacterial wanyalo bedo gi chlamydia mago be gin bacterial infection ma seche moko kapo ni yudo gi to ginyalo kelo ni chandruok mopogore opogore ma wadhi ng'eyo wanyalo bedo kata gi fungal to fungal gi gin kata mana candida thrush ma yudo ka nitie kuom joma mine to yudo ni ng'ato be nyalo bedo kode ng'ama dichuo nyalo yude to kapo no yude to seche moko ng'enyne yudo ni onge ranyisi monyalo yudo kata monyalo neno ma en tuo ma waluongo ni mano koro wabedo carrier kaka joma chuo to carrier ka wabedo carriers ng'ama dhi hinyore en ng'ama miyo manyiso ni ber kapo ni ng'ama miyo ni kode to in kaka ng'ama dichuo kin partner mare to ber kapo ni ibe ithiedhi mondo kik itim nade kik ichaki mede reinfection nikech seche ma ng'ama dichuo kothiedhi ng'ama miyo modhi othiedhi to kendo chako odhi oriwore kod ng'ama dichuo odhi yude kendo nikech ng'ama dichuo en carrier
ok bi winjo ranyisi gi, ok bi bedo kod hinyruok moro amora e dende. Koro sa sama winjo ranyisi ma daktari biro mulonwa gi to ber ka uduto te udhi mondo mi othiedhu. Wantiere kod picha moro maber ka kwayo ni mondo mi otang' ne jowinjowa kata jonenowa. Wantiere kacha kod tuoche ma thoro bedo mang'eny kuom joma chuo, chlamydia, herpes, iwachonwa kacha HPV, gonorrhea, HIV ma bende en achiel kuom tuoche ma ikelo kod kidieny mar kudni mag virus kachiel kod ma piny niluongo ni isomo nang'o daktari? Trichomoniasis. Ei magi duto te daktari, mane ma thoro bedo mang'eny? Chlamydia, HPV, gonorrhea, syphilis, magi ma thoro bedo mang'eny? Syphilis e mang'eny malogi te. To gonorrhea kata chlamydia be nitie. Yudo ni syphilis nyalo kawo kata mana 3% mare. To chlamydia gi gonorrhea nyalo kawo kata 1.1% mar tuoche mag nyaye man mako ji. To modongo nyalo kawo thuolo ma kata ma 0.9% kuom tuoche mag nyaye ma mako ji. Koro yudo ni gima luongo ni syphilis ni en tuo ma ng'ato inyalo kata nyuolgo. To jomoko kia ni gini nyalo nyuoligo. Niwach en tuo ma nyalo budhi dendi kabisa, to onyalo mako ng'ama miyo, ma ng'ama miyo chak mi nyathi matin minyuol. Mano seche ma ng'ama miyo pek, kata kapok omako ich, momako ich moting' ijni ka nitiere kod syphilis monyuol. Monyuol. To yudo ni seche monyuol ni, nyathini be yudo tuoni. To kapo ni nyathini oyudo tuoni, en tuo manyalo dongo gi ng'ato kuom ndalo mang'eny. Koro en tuo ma seche modongo kodi ni, to kata mana ranyisi moro ok inyal neno. Ma kapo ni oteri osiptal mopimi maber inyalo yude. Manyiso ni obedo chronic. To kawuono to nodwa wuoye yo miyude godo mar hera. Ma kapo ni ng'ato inenori kata gi ng'ama miyo manigi tuo mar syphilis ni, to ebe onyalo maki, to en gima nyalo donjo e remo. To ng'enyne tiyudo ni okelo adhola. Nitie adhola moko monyalo kelo manyalo miyo koro ng'ato nyalo fwenyo ni seche moko nyalo bedo gi tuo mar nyach ma poni kodhi opim tiyudo ni en syphilis. Gonorrhea kata kwa ng'iyo mar virus machielo en herpes. Herpes ni be en tuo ma kapo inya yude e weche hera. Nitie nitie hera jomoko matimo hera mar gitiyo gi dhogi, mano be nyalo kelo ne ng'ato kata mana herpes kata mana i dhogi. Onyalo bedo e lips magi kata mana i throat mari. E duol mari. Mano en achiel. To yudo ni obiro gi mbala moro ma chalo gima kudo pi. Ng'amo wang' kamoro. To seche moko ng'ato oyudo homa ma kawaida ni, tiyudo ka nitie gambala moro ma wuok e bwo lewe kanyo ero machalo kamano. To nyalo biro kanyo kata mana e duong'ni. To seche ma gino biro e duong'ni kanyo, to mano waluongo ni herpes. Ebe en viral infection. Wan gi HIV. HIV en very common. Ma en inyalo yude e yor hera. To seche moko be nyalo yude kata mana e remo. Mana kaka syphilis be. Yudo ni seche moko ichuori kata mana gi sindan moro ma ng'at machielo chako dhi ochuore godo, to mano be nyalo miyi. Kok kamano to chutho kawuono wang'iyo ni wayude ka wanyalo yude e yor hera. Ong'eny sana kuom joma chuo. Sana onyalo yudi e yo mayot kapo ni gin joma chuo manindo gi joma chuo wadgi. Ma waluongo ni homosexual. Koro mano nyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mamalo ahinya mar yudo tuoni. HIV wang'e gimotime del. Kapo ni wakawe ni wadwa some en owuon, en to lach kabisa. Lakini wang'e no yudore e yor hera, to en achiel kuom viral infection ma wanyalo wacho ni sexually transmitted diseases. Kwaduogo e bacterial, to achiel kuomgi en gonorrhea. Gonorrhea gin kute ma kapo ni ng'ato yudo kata kuom ng'ama miyo, to en onyalo miyi ibedo gi rem matek mar seche mikelo idwa kata mana dhi oko matin. Seche moko bagara kidhi oko matin, tineno ka nitie tutu moro ma wuok e iye kanyo. En tuo ma kapo ni omaki, to onyalo kelo ni chandruok mang'eny mbele kucha. Niwach onyalo miyo ibedo onyalo dino kata mana yorno. Seche ma koro chango to ochako chango, onyalo kata dino yo makalo gimoluongo ni spams kalo godo.
chlamydia be the same. En mani koro seche moro wuoye wach chlamydia kata gi gonorrhea ni gin be ginyalo miyi kata mana tutu kaka moko gi be miyi tutu. En mani koro kuom joma miyo onyalo pogore gi ranyisi gi joma chuo. Manyiso ni joma miyo nyalo neno ranyisi mopogore gi joma chuo niwach yudo ni joma chuo gin yor mar oko matin gi yo mar komo kata mar nyuol waluongo ni reproductive part yorno en achiel lakini joma miyo yudo ni oko matin gi yo mar reproductive part gipogore koro yudo ni seche moko ranyisi nyalo bedo opogore. Adwa ni mondo mi koro wakete maler ne johera mar chenro ni seche mawuoyo kuom tuoche mag nyaye kuom joma chuo wadwa keto ranyisi gi maber e screen ka mondo mi ine ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyalo bedo kod tuoche mag nyaye. Gima daktari opimonwa kacha en rem seche ng'ama dichuo olo pi kata odhi oko matin bro nyisi kacha ni nyaka bedie ni gimoro rach kata bedo pimonwa kacha ni nyalo bedo kod ranyisi machielo ma onyalo bedo ochalo adhola kata ochalo gik moko makut ga e dhok ka ng'ato nitiere kod homa. Wacho kacha ni nyalo bedo kod samoro nyalo bedo okang'eyo ka joma chuo bende nyalo bedo ga kod discharge daktari okang'eyo ibro pimonwa kanyo kata kamano ma e picha mane akwayo ni mondo mi oketnwa mondo mi inene maber. Opimonwa kacha bende ni seche ma idhi olo pi inyalo olo pi matin to sate matin to sate mano bende nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro ma ok ber. Kaito bende seche ma utimo hera aneno ka daktari opimonwa kacha ni nyalo bedo kod pek kata rem seche ma painful ejaculation daktari wadwa kete gi dholuo maber ni dholuo maber seche ma koro idhi itimo ejaculation okang'eni anyalo kete to obedo malet kata seche ma koro ichopo waluong ni giko mar hera okang'eyo ka en giko mar hera kata kamano daktari opimonwa kata ni mago gin ranyisi ma kineno to onego bed ni chich mokalo ni nyaka bede ni gimoro rach. Seche ma iseyudo kute gi ginyalo bedo bacteria kata virus kata kute mopogore odhi kawo thuolo marom nade e dendi kapok ichako winjo ranyisi gi? Gipogore kin gi tuo kata mar syphilis nyalo tiyo kata mana dweche adek kapok ineno ranyisi moro amora. Jomoko nyalo bedo kata dweche 6 kapok oneno. Seche ma koro gichako neno ranyisi to gichako neno mbala moko mawuok ei duong' margi manyiso ni kichako neno gi kailagi to ber ki idhi osiptal mondo ng'i chon. Magi tuoche kaka syphilis gi gin tuoche ma kobet kod kidak godo ahinya to nyalo hinyi. To chlamydia gi gonorrhea tiyudo ni gin gik manyalo neno kata mana bang' ndalo 2 kata bang' ndalo 3 no seche miyude gichapni piyo to gimiyo inyalo chako neno kata mana tutu kata seche moko kidhi kata mana oko matin tineno ka rem moro nitie machako biro. Seche michako winjo ka rem moro nitie machako biro nyaka ichej ni nyaka bed ni ayudo tuo mar nyach. Seche moko rem ok ochuno ni nyaka bed ni en tuo no. En mani koro ber kipimo. Niwach rem nyalo bedo ni seche moko ni hinyori. Kan in e hera cha to ni hinyori. Koro mano ok ochuno ni nyaka bed ni ok ochuno ni en tuo no. But ber kidhi osiptal ba pimi mondo neni no onyalo bedo tuo no kata ok en tuo no. Nitie tuoche moko ma ok wanyal ng'eyo wachgi maber niwach yudo ni seche moko kaka fungal infection ni gin one carriers ma seche moko kinen ranyisi moro amora. Jaodi cha kata partner mari en mosiko oyuagore kata owacho ni odhi o complain ni oyudo ka obedo kata mana gi discharge moro. Ipenjo gimoro kanyo ni joma chuo kan nigi onego bed ni gibedo gi discharge. Ok onego bed ni joma chuo yudo discharge. To kapo ni gineno discharge moro mano nyiso ni nitie tuo moro mano ok en discharge mana nono en onyalo bedo tutu. Koro ber kapo ni wang'iyo maber seche moko be ok en kata tutu seche moko yudo ni en sperms cha ema wuok niwach ne gidong' kucha. Seche ma gidong' kucha onyalo dong' niwach gik moko mang'eny. Seche moko isebedo gi tuoche gi mang'eny ma koro gichako dino yo. Koro seche monego bed ni owuok cha to ok owuok te. Koro moko gichako wuok mos ma seche mineno ka sperm ka wuok e lach nyiso ni isebedo gi tuoni kata tuoni ne chako kelo ni chandruok mar dino yor ma monego beno kalogo. Kute gi ginyalo bedo virus, ginyalo bedo bacteria, ginyalo bedo kute moka manyalo kelo tuoche mag nyaye. Odhi timo ang'o e dendi kaka ng'ama dichuo ma ang' no mi iwinj rem
odhi timango e dendi kaka ng'ama dichuo ma ang' nomi mondo mi ibed kod adhola gi daktari nosepimonwa mano. Odhi timango e dendi ma ang' nomi koro bed kod tuoche maluore kaka daktari nopimonwa kacha ni ponono ni kaka syphilis iwe motegno to nyalo kelo ni chandruoge mang'eny mokalo e dendi. To ayudo kacha ni onyalo dak e del kuom thuolo mang'eny mokalo kata mana higni ka in e dendi kanyo to ling' aling'a to seche moling' e dendi ni ok noling' nomor godo, oling' nikech nitiere gik mang'eny moketho mos. Gin gik mage mobro ketho ponono no kiyudo thieth e seche mowinjore. Nyako Ramogi Ajwang', ponono ni neno ranyisi gi midhi ir daktari kaka Dr. Jerry, idhi timni nonro kaka mage mondo mi ofweny ni maa en syphilis, maa en gonorrhea, maa en herpes, maa en HIV. To bende gintiere kod thieth koso? Kidieny mar ariyo ni kik baye. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Rajville notemo kaka nyalre mondo neni in gi mor mang'eny ahinya. Koro an bende kae, an bende abiro temo matek ahinya. Ang'e ni ngimana nyaka tija, gimoro amora biro rumo kae. Madam ing'eni ketho nying Kunal kuom Seher marach ahinya, to bende ini konyo Rajvir mondo bed gi jaherane ma Seher. Koro Seher kamoro achiel gi Rajvir, gin gibiro dak kumoro achiel, nyaka chieng' to onge ng'ata ng'ata mabiro chandogi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tuoche mag nyaye kuom joma chuo. Kawuono waketo maino kuom joma chuo nikech ang'o? Joma chuo thoro ga bedo kod chandruok mang'eny to gilinga linga giwuoye. Kawuono adwani wagom mbaka adwani wawuo. Kang'oro kidieny mar adek bed thuolo. Daktari nitiere ka mondo wayud kaka wakonyore. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ranyisi gi daktari. Kuom ranyisi ne wang'iyo kacha seche ma discharge kata seche ma gik moko kaka uchafu wuok kuom ng'ama dichuo, seche ma tutu wuok kuom ng'ama dichuo. Kute gi otimang'o e del ma ang' nogol tutu e del nikech thothne kotende kod chenro ni upimonwa ga kata usenyisowa ni kine tutu wuog kamoro gimoro rach, rateke mag del temo gore gi chandruogni, pimnwa gima timore ka daktari. White blood cell kata roteke mag del, kaponi gineno kantie kute moro amora mobiro e dendi, to gibiro kanyo mang'eny, ginywako ne kutego. To ka gisenego, to gibe ng'eny gibe githo. Urido ni riwruok mar tho mar white blood cells gi kutegi ema koro wuok
Katutu. To seche moko gin tutu mang'we marach. Ng'enyne yore tutu onge mang'we maber. Koro giwuok to ka seche ma giwuok ne giweyo ka nitie adhola. Niwach seche ma gidhawo ni ma gin kedo ni nitiere kanyo ero. Gima hinyore ni en cells magi mag dendi. To giweyo adhondni ei kuondego. Koro mago nyalo miyo ibedo gi rem mang'eny. To kapo ni ok idhi osiptal mapiyo to nyalo kelo ni kendo chandruok mbele kucha niwach onyalo dino kata mana yorno. Ng'ato neno ranyisi gi obiro iri kaka Dr. Jerry kata odhi osiptal moro amora. Thothne utimo diagnosis nang'o mondo mi ing'e ni ma ato en gonorrhea, ma en syphilis, ma en HIV, ma bende wasebedo ka wacho mang'eny mokalo, ma en herpes kod mamoko go. Mokwongo daktari moro amora nyaka kaw history. Nyaka okuongo non ni to be isenenori gi ng'ato chien koni. Ok ochuno ni ineno ng'ama ni pok inenoga. Onyalo bedo kata men partner mari mapile manosedhi oyude oko kuchako dhi okeloni. To mano kiseyudo mano, kapo ni en ng'ama onenore gi ng'ato kata partner mare mbele ka, to mano ginene achiel mokwongo monego parodia onyalo bedo sexually transmitted. Ng'ama kobiro ni to ong'isi ni en pok nonenore gi ng'ato chakre nyuole, ok inyal chako paro wachno. Niwach mano nyalo bedo infection mopogore gi mar sexually transmitted ni. To bang' history to gima duong' mogik to wang'iyo wakawo lach mare wanyalo timo urinalysis kata wanyalo timo gi culture. Urinalysis en ni ong'iyo ang'iya ni to en ang'o manyalo bedo makelo chandruok mar tuoni. To kapo ni watimo culture niwach joma chuo iyudo ni yorno gina yore ma kawaida, ma en yo achiel malach kale to be ema tuoni nyalo mako. Koro kipimo lach to nyalo konyi mondo iyud tuoni. Kwa timo gik ariyogo nyalo miyi direct result. Tuoche machalo kaka viral infection kaka mana syphilis, to mago to wapimo remo. Wanyalo pimo remo mondo wayud ka ng'ato nyalo bedo kata gi syphilis. Lab test moro miluongo ni VDRL. En kwa time to en onyalo nyisowa ni ng'ato nyalo bedo kata gi syphilis positive kata negative. Koro luwre gi kaka wayude. Pime ok tek. Niwach kapo ni en bacterial, to kwa pimo lach to nyalo nyisowa kaka en. Gima duong' mogik monego bed ni daktari ng'iyo en ranyisi. Niwach yudo ni kata mana kapo ni ng'ato biro gi tutu, to gik moko ariyo mabiro e wiwa. Chlamydia kata mana gonorrhea. Koro ing'eni sano wasepogo. To kapo ni nigi adhola, to gik mabiro e wiwa gin kaka gik moko kaka syphilis. Koro ing'eni seche ma ng'ato ng'isi ranyisi cha, tinyalo bedo gi wichako paro ni man en ang'o manyalo bedo ma chando jatuoni. Koro kata pim be wapimo kalure gi gimwaneno. To kapo ni wayudo ni inyalo bedo kata positive mar gonorrhea, owach kata for example, to ber kwa pimi ma kaka te. Niwach manyiso ni in gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar HIV, thuolo mar yudo kata mana HPV, inyalo bedo gi tuo moro mopogore apoga mikelo gi yore hera. Mano en gima onego bed ni daktari timo kapok ochako thiedhi. Mathoth ne en history ng'iyane ni to isebedo kiwuotho nang'o, ranyisi ahinya nikech kotende kuom ranyisi ibiro ng'eyo test ma ichako timo, ibiro ng'eyo online miluwo. Joma gi machire ga kod thuolo mamalo mar gamo tuoche gi daktari kuom joma chuo. Joma chuo sana wang'iyo jok ma tiyo ginene mariembo trailer. Kata buses. Lakini sana trailer niwach gine magidhi kuonde mopogore opogore to gibudha minga kapok gidok ot. Seche ma kuonde ma gibudhogi, nitie jomoko mawacho ni kamoro amora ma gichung'e gin gi minot ng'ama tedo negi. Koro magi gin joma nigi thuolo mamalo. Nitie jok ma wuotho aoyaye, waluonga ni giwuotho aoyaye, ma gin ok ging'i gimoro amora ma ging'iyo gidwaro. Mago be joma nigi thuolo mamalo. Maonge gi ritruok. To chutho joma kata ka gidhi neno kata gitimo hera, to gitimo hera ma obedo unprotected. Manyiso ni ok gitiga gi mpira monego bed ni tiyo godo seche mitimo hera.
ma onyalo mako ji e yore mopogore opogore. Nyalo bedo ni jagono ma dhi safar mabor, nyalo bedo ni jagono ma ok dwa tiyo kod raboyunga kwa kete dholuo maber. Kaponi ok iti kod raboyunga inyalo gamo kidenye mopogore opogore mag tuoche gi. Samoro bende in jagono matimo e yore mag hera, e yore ma ok wayanga ahinya, kuom ranyisi kaka joma chuo gi joma chuo. Anadwa jo kimulo gima kamano daktari. Joma chuo gi joma chuo yudo ni e kind joma chuo gi nitie achiel ma koro en dichuo, to nitie moro ma en dichuo lakini en nyako. Koro yudo ni kuma kaka seche ma gitimo gini to ng'ama nyako ni ema koro dhi yudo ka hinyore kabisa. To yudo ni friction mare niwach ok en kawaida mar timo gigo kaka gitimo no. Koro friction mare cha dhi hinye, to oyudo ni leche mani kuonde go dhi golo remo mang'eny. To seche ma koro remo wuok ni yot mondo remo gi oriwre, remo mar ng'ama dichuo gi ng'ama dichuo manyako yot mondo oriwre makel tuoche machalo kamagi. Gin gi thuolo mamalo mar yudo tuoche kwanza HIV, gin gi thuolo mamalo mar yudo tuoni moloyo. Mar ariyo, kar cho kanyo dolil. Koro yot mondo ng'ani oyud tuoche mopogore opogore, kata ok kata mag waluongo ni sexually transmitted disease gi, lakini kute mopogore opogore mani kanyo go be nyalo donjo iye kocha machand joma ji aila gi. Koro mago gin jo ma nenore dichuo kuom dichuo. Chutho to wang'e ni joma rowere kata mana youth kata joma pod tindo ma pok ochopo youth ema yude mang'eny. Niwach yudo ni joma pod tindo ma koka jok ma igni kata mana 15 kanyo nyaka 20 kanyo, yudo ni nitie puonj moro ma pok giyudo. To kapok giyudo puonj gi, gitimo hera e yo ma yudo ni ok gin gi information makare monego bed ni kaka gitime. To ma nyalo miyo gibedo gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar tuoche mag nyaye gi. Kani wachako chenro ni daktari, ne wang'iyo kacha ranyisi kachiel kod gik mopogore opogore manyalo timo joma chuo mantiere kod tuoche gi mag nyaye. Ni mulo kamoro kacha ni jogo bende matimo hera e yore ma ok opuodhi kaka joma chuo gi joma chuo. Nawinjo kimulo gimoro kaka ranyisi manyalo bedo e dhok kachiel kod duol. Mulna ranyisi gi mana matin. Jok ma yudo ni seche moko ng'ato nyalo miyo joma kata kin gi partner mari to timo oral sex. To oral sex ni yudo ni seche moko idhi kuom ng'ama miyo manigi tuo kata mar chlamydia, tini dhi keto dhogi kacha, to tuo ni kadonje e ginene e dhogi ka, to dhi miyo kute gi koro chako hinyo duondi, gidongo iye kanyo, to gidhi hinyo duondi, seche moko gihinyo kata mana dhogi. Mago gin yore ma gini nyalo yudore go. Koro yudo ni seche moko ni wuok kacha to bang' kanyo to koro duondi otuo ta. Koro ok nyal kata muonyo gimoro. Iniparo ni iwacho kata ni en tonsils moro, kata ok en tonsils, en gima nitimo cha. Koro mago be gin yore ma ng'ato nyalo yudo godo tuo gi ma onego bed ni wapuonjo ji ni ma ok en yo maber mar timo hera. Emo mantiere kod chenro mar penj laktar. Wawacho weche gi kendo wadwani mondo mi oganda waduto te oyud puonj makare. Inyalo time e mor, inyalo time ni mitni kata ber, to kata kamano toke chandruoge mage ma inyalo kelo ne in owuon. Ponono ni koro kute gi omako duondi kata gimako dhogi nyaka Ramogi Ajwang'a. Ok ang'eyo ni kopogore kod tuo mar duol, ang'o kendo ma ginyalo timo e dhogi e duondi ka? Ginyalo bedo kata gi adhola e dhogi ma koro kinyal muonyo chiemo maber. Seche moko kata mana duondi kanyo ero ibedo gi throat infection manyalo mi seche moko thiedhe dhi bedo matek. Niwach ing'e ni ng'eny seche moko wan gi throat infection cha, to nitie yedhe mwamiyi. Koro ing'e ni ma gin yedhe, wamiyi yath ma ok nyal thiedho gini, niwach gigi kaka wang'eyo sa thieth cha to nitie combination mar medication. Wamiyi kata mana antibiotics ma kido mopogore opogore. Wanyalo miyi kata mana 2 kata 3 mwariwo. Koro ma ing'e ni wathiedho duol, wathiedho gi antibiotic achiel. Manyiso ni gima wadhi timo, wadhi miyo gini bodhe dendi ka yiem nono, niwach wakia ni ang'o ma. Kwa yudo kapo ni tuo ni nit kanyo ero, kata kapo ni wadwa ng'eyo ni tuo ni en mane, to gima watimo wakawo ga swab. Wadhi to wapimo ni to en tuo machalo nade, watime culture. En tuo machalo nade. Kwa nyalo yudo ni en gonorrhea. Nitie joma ng'eny moseyudo ni gonorrhea manie dhoge.
Yena wamake kanyo nyaka Ramogi Ajwang. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mi wayude weche manyien e machuok. Kidieny mar adek ni en mari. Penjo duto te mantiere godo Dr. Jerry ntiere studio odhi duoko kik isudi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamle Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. To Seher wacho nang'o e wachni? Ka ji ariyo wacho ni gin gidwari warus, to en ang'o momiyo ng'at achiel kende ema wacho ni ok dwar arusno? Nyisa ni Seher wacho nang'o? An Rosemary Ogonya, Dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana *811 *343#. Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya kama koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakora ngajo ng'ato mar rameny piny. Chik by The preparation for this exam is in place. We've arranged and provided adequate transport. At your back, we've got enough security. Penj mar klas 12 chakore ayanga kawuono. Ka jopuonjre mohingo 900 timo penjgo e Kenya mangima. We are just a few days to the new year, and there are new things that are coming. Because vile wa Kenya wako na hasira yote ambayo yanafanyika huko, utekwaji nyara wa uchumi wa bunge lenyewe. Duon bura mar Wiper kod DAPK koro chako bano piendegi ka gilando wuok margi e kweth siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jolupo fees farming mwatimoni wapodho mang'eny. Teme uru emergency mar fuel jawagi oyudi mondo timre nade okonygi e ywayo kejasigegi. Jopith rech kwano lal modhuro bang' apaka moting'o togo ketho sera maggi magipidhe rech e dho wath ma Luanda Kutieno e kaunti ma Siaya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en kidieny mar adek tiende ni waya online adwani mondo mi igo simu adwani penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo mi wayud konyruok nikech yudo ni moko nyalo bedo del kuom ndalo mang'eny mokalo to seche mane del ka atokelo ni chando daktari seche ma waya online daher mondo mi pimna ni tuoche gi wanyalo mulo gi achiel kachiel bende gintiere kod thieth kaka HIV to nyaka gi lakseche gi poko wachi ni nitiere thieth en mantiere yedhe magayo kata maduoko teko mar kwirino chiena wang'e ni thieth kaka chalo. Ng'eny gi to nigi thieth kata mana syphilis nigi thieth, chlamydia nigi thieth, to nitie moko maonge thieth kaka HIV. Kaponi wayudo ka tuoni nitie ma osepimo mwayudo, gima onego bed ni ng'ato ng'e ni thiedhe chon ema ber
kibudho kode ga Thiedhe chon, kibudho kode ga ming'a to odhi hinyo kuonde mopogore opogore to nyalo kelo ni chandruok mang'eny kata mana nyathi seche ma koro idwa yudo nyathi to nyalo moni yudo nyathi niwach onyalo dino kata yorego. Kapo ni oyudi gi syphilis nitie thieth mare, nitie sindan to inyalo miyi kata mana muonya moko lakini sindan to nyaka miyi be ma seche moko inyalo miyigo kata mana mar jumbe kata mana 4 kata mana wach kata ni dwe achiel kata dweche 2 pile lure ok pile seche moko ichuoyi dichiel ichak itieko juma ichak iduogo ichuoyi lakini e diere ka be nitie yedhe minyalo miyi kapo ni en gonorrhea kata mana chlamydia nitie yedhe iruwo wach ni gin amuonya to gin amuonya ma kido mopogore opogore mwatimo iluongo ni combined therapy wakawo yedhegi to wamiyi to nyaka watiek godo ndalo mang'eny seche moko be wachako gi sindan eka wadhi mbele gi amuonya kapo ni ochami ahinya makoro waneno ka ohinyi kabisa to iketi aketa e sindan koro chutho to gimonyalo wacho ni thieth to nitie mag tuoche mag nyaegi en mana ni nitie moko ok nyal thiedho kaka koro HIV wang'e kaka HIV wadil go koro HIV wabodil go mana kaka HIV to seche moko be nitie kata mana gik moko kaka candida gin fungal infection ma kapo ni wayudo fungal infection ni en inyalo bedo carrier seche mwathiedho jaodi kata partner mari to ibe ber kiyudo yath mondo itiek godo carrier ma in godo no seche kute miting'o go mondo kapo ni chak inenori gi jaodi ok ichak iduokne. Daktari yena mondo mi akaw simb George mana kiyena. George, halo, penj laktar. Halo. Machiegni. An gima chamo. Kamadho gima penjo niya. Kapo ni amadho kata chai gima motimo skar kamadho gokinyi ka anyalo chopo chieng' to anyalo layo kata 10 times gotieno achiel. To kapo ni amadho kata soda kanyalo madho anyalo layo kata 10 times gotieno achiel. Koro akan mano be gin affection man tuoche machalo gi mago koso. Mano ema daktari okupimo nago nikech aneno ka en gima osidi kamadho chai koro anyalo layo more than 10 times gotieno achiel. Mano kende penjo. Erokamano ahinya. Daktari, ageno ni winjo penjo ne ok en kotende kod weche mag hera mak mana ni apani kama omake en olo pi ding'eny dinwaya komadho chai kata kikombe achiel to nyalo olo pi kata dipare otieno achiel. Adwa ni mondo mi imulna kare ka matin to adwa ni mondo mi oyude maler. Wanyalo bedo gi chandruok mopogore. Wanyalo bedo kata mana wan gi chandruok mar skari. Kapo ni ng'ato bedo gi chandruok mar skari to wang'e ni skari ka ng'eny e dendi to inyalo olo pi mang'eny to seche mimadho chai ni kata imadho soda to mano ng'e ni skari medore e dendi to ma nyalo miyo ng'ato dhi oko matin ding'eny kata mana otieno kata mana godiochieng' en mani koro godiochieng' en ng'ama neno to wuotho koro ichapno kine ahinya kong'eny lakini kata gotieno komadhe koro ing'e ni nindo chak koro tami isik idhi iolo pi koro mano en gima onego bed ni odhi ng'iyo onego bed ni ong'iyo wach skari odhi osiptal mondo opime mondo ong'i anena ni kapo ni onyalo bedo gi chandruok no mano ema maduong' maloyo chandruok mopogore chandruok nitie moko ma kaka inyalo make mana matin akaw simb pop kapok olal na pop machiegni penj laktar. Erokamano ruoth. Machiegni. En 2017 ne gonorrhea nayudo alafu nochwa sandan kana winje to chwa sandan alafu omiya yedhe alafu gino obudho kendo bang' higni 2 to duogo achako adhi the same treatment koro bizia kendo mar 4 chadi noduogo same problem alafu adhi hospital ochako thiedha koro ne gimiya barua moro daktari kanyalo somo maber to kanyalo somo ni ka uchako duogo kendo to koro gibro neno kaka koro timo koro bane ang'o makelo tabuni ithiedhe to duogo ithiedhe to moro kapok ateri ir daktari okinyisa ni isebedo kiwilo johera koso jahera ni en achiel chakre 2017 nyaka sani. Okay.
Okay, 2017 napoda onge jawa. Napoda onge go. Koro baadaye nena wilogi. Yes, koro bizia makora bedogi, daera makora chia. Koro kana wilo ya keni kora wilogi ni mani kilo tabu. Seche mama timore kata seche mimi yath, pimno mana matin nono mapiyo piyo. Itieko ga dose kose iwe yath gi e kore? Atieko dose. Itieko dose kako ndikni? Kono duma rero noko chwa sandan, muduma deki moko chwa sandan. Tidhi adhi e osiptal achiel? No, madhi anotimore kan, no, mokwongo notimore kan Beta, mar ariyo otimore kan Nairobi, moduogo no, mar adek chako otimore kan Nairobi. To anyalo penje ni to mano miye yedhegi nokwongo pime to nopim kata mana oko matin nopim to result noduogo bang' ndaladi. Mogik ni emokawo oko matin to result oduogo the same minute. Yeah. Masani Nairobi ka? Yeah. To moko ka noduogo bang' ndaladi. Mogik ni ema nopime? Mogik ni ema nopime, moko ka nokopim. Namiya problem to ng'isa ni ok en kama. Kiki sudi popo, daktari dwa duoki gi lak sechege. Mago penjo mabeyo, niwach mokwongo wang'iyo ni wanyalo bedo gi gimiluongo ni reinfection. Reinfection manyiso niya en manyien mochako biro. Kapo ni wilo johera to inyalo yudo manyien. Mar ariyo, ok inyal ng'eyo ni jahera mari min godo achiel ni kata kuwuotho oko kata kuwuothi. Manyiso ni inyalo bedo gi reinfection, manyiso ni ochako kelni machiel, ok ochuno ni en achiel. Onyalo bedo niwach onge pim manyalo nyisowa ni en aena machon cha. Onyalo bedo ni en gima obiro manyien. Mar ariyo, ka ber to onego timne culture. Culture manyiso ni lachne kosekaw, idhi pime to otieko ga ndalo 3. Mokwongo iyudo ni kosepime ing'iyo ni to en tuo mane. Kapo ni oyud kutego ni gin kute mag gonorrhea to iketo iluongo ni sensitivity. Culture no en gima yudo en emong'isowa ni ma en gonorrhea. Kasto koro kitimo sensitivity ikoro ikawo yedhe mopogore opogore ting'iyo ni mane manyalo nego tuoni kata manyalo nego kutegi. Koro ma yudo ni manego kutegi maber en emitiyo kode. Ma ok ti kata ma resist tiwere go. Niwach kapo ni itiyo gi ma resist ni to ok dhi konyo ng'ani. Most important thing ni onego bed ni timo ne culture. Koro culture ni en emodhi nyisowa ni en gonorrhea. Mokwongo daktari inyalo yiena ka simu machielo ibo paro ka wagike kar culture kachiel kod sensitivity ming'eyo ni en kudni mane to yath mane manyalo thiedhi. Yiena mondo mi akaw simb Mark kata wadhi nyime. Mark, halo, penj laktar? Halo. Machiegni Mark. Gi chandruok moro. Hello. Wawinji dhi nyime? Abedo ga gi mudho matindo to ila sana yuna. Hello? Wawinji dhi nyime Mark? Pro chandruok ni jabedo ga to obiro to samoro lal kende, samoro bende adhi nyaka osiptal. Koro kang'e ni en ang'o. Ruodho matindo gi gilo, kose en ruodho makamano mokil, to gibiro ga thothne. Gilo matindo. Machalo lakini ok gidum. Ogirum, Erokamano ahinya Mark, daktari biro duoki. Adwa ni wadog ir pop, watiek gi pop kato wadog ir Mark. Kang'iyo wang' chien, kang'iyo sa, taneno ka sa oringo matek mokalo. Wadog chien, watiere culture kod sensitivity. Kaeto ok nyal wach ni en gonorrhea kapok opime maber. Kapok otim culture. Omiyo mokwongo gi mar ariyo ni nok otim. Mar adek biro wacho ni wuok gi odiechieng' achiel, ma bende culture ok tiek odiechieng' achiel. Inyalo nyise ni mondo mi obed nang'o kata otim nang'o. Gima ng'eyo ni seche moko kata kidhi clinic madala to seche moko ok nyal tim ni culture. Lakini urine analysis kata mana pim kano pime ni mano to ber kitimo. En mani kalure gi
ranyisi to daktari nyalo ng'iyo clinically to neno ni ma en tuo makama to miyi yath. En mani koro ok ong'eyo ni en yath manyalo miyo manyalo konye kata niwach ing'eni ka po nitie resistance moro to koro culture ni manyalo konyowa. To ber kwatimo culture niwach tuoche gi kapo ni gidak e dendi gaming'a to ginyalo hinyi to ginyalo kelo ni chandruok mopogore opogore. Koro anyalo ng'iso popni gimonego bed notimo maber ni mondo odhi otim culture kata kapo ni osechango to ng'iya mondo en owuon obed gi ratiro e wiye ni gini koro sani an kare otimatima urine culture to urine culture ni ema nyalo miyo ong'eyo ni chandruok ni oserumo kata ok orumo. Yena ka usimbwa mogik kaeto wabo kao mar mak kaeto watiek chenro. Alex, hello, penj laktar. Yes, iwuoyo Alex. Machiegni Alex. Penj daktari. Kariwora gi minoda. To kadhi layo to monego aywagi koro akia ni mano tuo mane. Nochako karango? Osekawa muda. Sasa miriwori kode to monego iywagi kidhi oko matin. Alafu to seche moko kobet ndalo ang'wen abich kadhi layo alayo gik machalo tutu kamae. In kanye Alex? Antie Nairobi. Nairobi? Yes. Nairobi kendo koro ber kama daktari ntiere. Wadog chien, adwani mondo mwadoga ne ir mak. Kwasedok ir mak to waduogo ka ir Alex. Mak nitiere kod gik maruodho matindo tindo mang'eny e duogne tok gi rum. Nyalo bedo ni ang'o matimore kuom mak daktari? Mak nyalo bedo gi candida. Candida fungal infection manwa wacho ni seche moko wan kaka joma chuo ok onge ranyisi mama nyalo budho kuomi ahinya to seche moko bo nyalo biro gi ruodho matindo tindo go. Ber kapo ni opime to pim nyaka jaode kata partner mare mondo kata kimiyo gi yath timiyo gi gite. Ruodho matindo tindo gi kapo ni ok gigolo adhola to mano ok onyal bedo syphilis to ok onyal bedo kata chlamydia kata mana mopogore makelo adhola. Koro gin ng'enyne giyudo ni gibiro kuom joma chuo ka gin ga mang'eny mabiro kuom joma chuo gin candida manyiso gin fungal infection manwa wacho cha. Kowuok kuom mak to wadhi koro mak otim nang'o daktari? Mak onego bed ni dhi osiptal mondo miye opim lach kata kodhi to dhi gi jaode kata gi partner mare mondo opimgi mondo migi yath. To gina antifungals kata mana wang'eny kodgi nitie different categories. Gin yedhe mantiere, gin gik mithiedho omiyo mak kik oling'. Wadhi ir Alex daktari. Alex ong'isowa ranyisi mang'eny. Ong'iso ni samoro amora monenore gi jaode to monego to ywak. To mar ariyo be seche moko bang' ndalo matin to neno ka gik machalo tutu mawuok e duong' mare seche modhi layo. En ber ka be odhi gi jaode mondo pimgi. Niwach yudo ni kapo ni jaode ema miye shida ni to mano nyiso ni gimiyore. Nikech mak ni kode miyo jaode ni kode miye. Koro en gima wuotha e nyalo bedo gima chronic emomiyo ok hinya ahinya mondo one ni nitie muhimu mar dhi kanye mar dhi osiptal. Koro ber kapo ni gidhi osiptal niwach gini sani nyalo nene no tin kama to mbele kucha odhi kelo ni chandruok maduong'. Mak nitiere Nairobi ka. En Alex entiere Nairobi ka. Moro ka ichiwo kuma inyalo yudie, onyalo ndiko mondo mi ogoni simu kata mondo mi tudri kode mondo mi konye. Anyalo bet mamor mokalo kwa winjo ni oyudo konyruok kokalo kuom chenro mar penj laktar kokalo kuom Dr. Jerry. Daktari, e nus dakika moro inyalo pimo na kaka wanyalo geng'o tuoche mag nyaye kuom joma chuo? Tuoche mag nyaye kuom joma chuo yot mondo wageng'. Mokwongo ber ka poni in ng'ama nigi jaodi kaponi neno sidani mondo pimu to thiedhu. Kothiedhu maber to keyo tuo ni dhi bedo matek. Niwach oyudore niwach ji mang'eny ok thiedhre. Mar ariyo onego bed watiyo gi rabo yunga. Kaponi Nyach to inendi kata itim hera to ber kaponi timo gimiluongo ni protected sex. Manyiso ni ok iweri oko kanyo mondo iyud tuo machalo kama. To kaponi
pok ikawo nyar ng'ato ikete ot ma iluongo ni chiegi to kapo ni inyalo avoid inyalo dak moki timo yor hera moro amora to mondo iwe aweya chuth. Mago gin mano ema nyalo konyo mondo waduok kerruok mar tuochegi chien mondo kik ji mang'eny yud tuochegi. Nikech complications ge gin severe, complications ge tiende ni gin tuoche maluwore kata chandruoge mabiro po nono ni ok ithiedho gi e yo makare. Onyalo kelo infertility, tiende ni kaka ng'ama dichuo nyalo chopo kamoro ma ok inyal yudo nyithindo. Mano en chandruok maduong' mokalo. Ka koro dhi moketho kar nyodo, oketho kar tong nyodo nyaka pipe cha odhi modino, nyalo kelo chandruok. Kaito bende seche ma koro ene dendi kanyo, daktari nowacho ni okelo hinyruok mang'eny. Omiyo kar mondo mi okel hinyruok mang'eny gik wanyalo tema mondo mi wayud thieth kopogore kod yudo thieth wanyalo geng'o nikech geng'o ber moloyo thiedho. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, adwa ni mondo mi jowinjo mantiere Nairobi gi otudre kodi yud kaka ikonyogi timo nang'o. Wang mbui kata mana Facebook ayudora gi nying mar Jerry Okelo, TikTok ayudora Dr. Jerry Okelo. To inyalo dhi kata mana e page wa mar hospital Medical Health Services. Medical Health Medigold Health Services. King'iyo kanyo to kata kioro message kamoro amora kioro message to adhi yudo ko adhi gochoni to aneno kaka watudore. Maduong' moloyo ni geng'o ber moloyo thiedho. Ponono ni osechopo en tuo minyalo thiedhi tema tek mondo mi ler laktar. Kikine ranyisi tilingo, kikine ranyisi tilingo. Daktari, erokamano mathoth. Adwoko erokamano. Ibiro kendi puonjowa maber, adwoko erokamano makende. Ne in jahera mar chenro ni, ageno ni puonjori achiel ariyo adek, adwoko ni erokamano mathoth mokalo. Ne oganda wa mochung' ne duola kachiel kod picha e studio ka, adwoko ne gi erokamano mathoth. Ne director na Lindsay kachiel kod producer na Perpetual Koth, erokamano kamoting'o Kev gini, adwoko erokamano mang'eny. To maduong' moloyo nyakwara Ramogi ajwang' ni ngimani en mari, tem kaminyalo rito, tem kaminyalo jolo mondo mi jol. Ani luonga ni Ruth Otieno, watudre kendo odiechieng' machielo, wawacho ni ngima en mwandu, orit masane.